Jatend piny Kenya William Ruto kwedo weche moko mosebedo ka wacho kod jasike mag siasa ni otiyo kod chenro ma ji rowere weche mag ohala mong'ere kaka Nyota e sero ombulu motiyo ni yiero maduong' mar higa mag 2027. Ruto oramo ni chenro mar Nyota chal kod bottom up kama ne osingo mating'o malo rowere weche mag ohala ka ochayo jasike mag siasa kuom rem bedo gi chenro mar loko ngima jopiny. Chris Owino ni oler. Chenro mar miyo rowere kony mag omenda e weche mag ohala mong'ere ka Nyota program kawuono ochopo e kaunti ma Kisii kendo weyo rowere mohewo 8,000 ka buonyo nyaka e bengi. Jatend piny William Ruto mane otelo ne chenrono otiyo kod thuolo makamano mar duoko jogo ma osebedo ka jaro chenrono kendo tude kod siasa mag yiero maduong' mabiro ka owacho ni gin jogo ma onge kod agenda mar bero ngima jopiny. Musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Ruto odok ne chenro mar Nyota program ka oleron en mar loko ngima rowere mochando ma ojwang' kind oganda kalure kod sombgi mapiny gino ma olure kod chenro mare mar bottom up. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana wangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Siasa mag loso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA bende odhianyore kini magavana ma Kisii Mbarati kod jale Junet Mohamed osingo William Ruto ni ODM dhi siro lwedo e yiero mabiro ma onge dok chien. Mtu peke yake alisimama kama alikuwa anataka kiti ya party leader wakati mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa hai Kasarani, ni mimi. Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM. Wananchi msikuwe na wasiwasi, sisi lazima tutahakikisha maendeleo na tumeshirikiana na serikali maendeleo ifike kwa mwananchi. Arati onyiso Ruto mondo kik buro ewi kweth machielo mar ODM makwedo osiepe kind ODM kod UDA e kinde ma Junet Mohamed to onyiero kweth mobalo kod sirikal kuom donjore kod tije mag duol matayo yiero pacho kae IBC. Junet wacho ni mago gin ranyisi ni kweth mobalo kod sirikal osechako ywayo ng'ich ewi yiero maduong' mabiro. Na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi nakuja unaanza kulaumu IBC. Oh, IBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Chris Owino, Ramogi TV.